Jalup jagoro mar riwruok mar jopuonj mar KNUT Hesbon Otieno kwayo jopuonj mondo omi orwak dar nyaka okumba mar thieth mar SHA kowuok e Minet gi chuny achiel. Otieno koni tiyo kod okumba mar SHA dhi kelo ber kod lokruok mathoth ne jopuonj. Gima pok ne gineno e Minet oyango ni otim lokruoge kendo gino ni jopuonj ok bi ywago reyo kaka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Jopuonjgi ne ochako tiyo kod SHA yanga tarik 1 dweni bang' chopo winjruok kod migawo mar thieth kokalo kuom duol mar okumba mar thieth Social Health Authority. Cha muhimu ni kama serikali inachukua pesa ya walimu, lazima nao walimu wapate quality services kutoka kwa serikali kupitia hiyo public officer medical scheme fund. Na hiyo ni jambo kama union, we will always follow up leadership of our all the branches 110 Kenya mzima. Kukiwa na jambo lolote ambalo mnataka tujue ili tuweze kufuatilia, msisitasite, tupigieni simu. Our lines are open. Tuna ofisi ambayo tumefungua pale National Office ambayo inashughulikia hiyo mambo. Kila malalamishi tunapata, tunaongea moja kwa moja na Social Health Authority na pia tunaongea moja kwa moja na Teacher Service Commission.